Rip-off effect of what she's doing in the next 3, 4, 5 years. Kaka achiel kuom yore mag kedo gi chandruoge mabiro kaluwore gi lokruok machal mar kor lwasi e kaunti ma Busia, jodito mawuok e sekta mopogore opogore kotudore kod tend kaunti ma Busia dhi mbele chiwo puonj e wi chal mar kor lwasi kod arita mar chiemo e kaunti no. Kaunti ma Busia en achiel kuom counties makale chandruoge ma ikelo kod oula e kinde ka kinde ka jodak ichuno ni mondo mi ong'iew chiemo kowuok Uganda. Sirikand kaunti ma Busia okwayo okwa mar medo pok ei bajet kendo kaso chenro mar puodho chike maluwore kod weche mag lokruoge mag kor lwasi kod pur. Riwruoge makedo ne ratich oganda oywak kata onywak lwedo e chiwo puonj makamago e alworano. Going to work with the county government so that the policies that are there for climate change adaptation and agroecology are implemented to support the smallholder farmers so that they can be able to adapt. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri zaidi sisi hapa Busia, ikiwemo masuala ya mafuriko kule Budalangi, Teso North, hata Samia. So program hii imekuja kutusaidia kuelewa ni jinsi gani tutajipanga mapema kuhakikisha kwamba tuko na rasilimali za kutosha ili kukabiliana na pia kusaidia wananchi wetu kujizuia masuala ya njaa, kwa sababu tunajua njaa pia inaletwa na umaskini, na pia mahali penye kuna njaa uchumi unazoroteka. Baadhi ya changamoto ambazo zinakumba wakati ambapo mafuriko yanakuja, unajua watu wanakosa makao, chakula kinakosekana, njaa inakuwa ni mingi na magonjwa pia yanaibuka kuwa ni mengi. Na baada ya mafuriko pia kuna ukame mkali, jua inakuwa ni mingi na ukame unakuwa mkali. So vile vile wakati ambapo tuko na sera, so changamoto ambayo ipo ni ile pengo. Tuna sera lakini hatuna ufadhili katika mgao wa bajeti wa kutosha kutekeleza ile sera. So wakati ambapo kunakosekana bajeti ya kutosha kuweza kutekeleza sera, so inakuwa ni changamoto. Kunakuwa na mambo mazuri katika karatasi, lakini katika kutekeleza kunakuwa ni changamoto. Jata tije maduong' e kambi mar Kenya Railways Corporation midusa Philip Mainga koro lero ni gedo mar gach okolo SGR ma idhi chaki kiny Kisumu biro nyuolo yore mag ohala e buore Nairobi ka to gi nyaka Kenya mangima kod pinje ma libamba kaka